Kina mama wako na watoto, sijui watoto watalala namna gani. Wadhi nyime nyaka Ramogi wang'i weche motenore kod weche mag osuru mag udi. Moko kuom jopiny ma Nandi, Attorney General kod jong'ad rieko mamoko ne sirikand Kenya Kwanza kuom rem timo tich mong'ith bang' doho mamalo koni osuru mar siro gedo mag udi ma nengogi yot mag 223 ok oluwore kod chike ma thurka. Giwacho ni ng'eto mar doho nyoyango ni Attorney General ok osebedo ka somo paro maliw ne sirikand William Ruto. Ka giloso e boma ma Kapsabet, gikwayo piny owacho mondo omany yore mamoko mag choko osuru ma ok ohinyo oganda jo-Kenya. Serikali wanapofanya hivyo ni kuonyesha kwamba hii serikali haikuwa tayari kuongoza. Uongozi wao pia kuna dosari, kama kuna kuweko saa hizi mahakama inatoa uamuzi kama hiyo, kumaanisha Attorney General, mkuu wa sheria afanye kazi yake vilivyo, kwa sababu unaona kesi mingi ziko kotini, kumaanisha kwamba hakuna advice ya kisheria kwa rais. Rais anatumia tu mamlaka yake ya kuwa rais kutoa maoni na kutoa vile anataka Kenya endelee. Kwa hivyo naomba ya kwamba mpangilio wa aina hii ya mambo ya ujenzi ipelekwe polepole na ipangiliwe na ipitie kwanza kwa njia ya sheria, iende bungeni ikubalike na iletwe, ndio sasa iwekwe sahihi ya kwamba haya mambo yamekubalika kisheria na ipelekwe kwa njia nzuri ambayo haitaathiri nchi na uongozi wa kiongozi ambayo tumemweka madarakani. Unajua, mambo kama haya yakifanyika namna hiyo na iletwe mbele ya sheria na ije ionekane ya kwamba ilifanyika kimakosa, inaathiri hata wale waliopiga kura kama sisi. Huyu mtu ambaye amewekwa kuwa mkuu wa sheria anafanya kitu gani? We cannot follow the unformulated articles that was not documented or that was not brought to public participation. I think this one is of good to the people who are salaried, because those people are the compliance of those taxes because they are working for the state. Chenro mag ohala e kaunti ma Nzoia igeno ni kata e kaunti ma Trans Nzoia igeno ni biro dok e wang'e nyakwar Ramogi.